Maigeno kanyo juma manyien chieng' tich ariyo ka idhi bed ka itime oganda obed kod geno machal nikech oganda moko rito kawuono ni kawuono ema dhi bedo ka od bura dhi puodhe kata ma orum chuth to bende inyalo medo duondi e wach kama jotelo gi nitiere nyaka sani ma pok onegi ahinya ka ginyodhore lela e weche gi mag ng'anyo. Erokamano Cleophas, nitiere gima luongo ni somo mokwongo, ariyo gi mar adek. Gi dho ngere waluongo ni first reading, second reading gi third reading. Mar ariyo wan gi waluongo ni committee. Nitiere committee in the plenary, jok mobede ei od bura, jobura te. Koluongo ni committee of the house. To gi wan gi committee mopuodhi mar ng'iyo bill. Koro wan gi the finance committee moten gi jaod bura mamuol iluongo ni Kimani. Koro king'iyo kaka iloso chik mokwongo en the first reading teni jaod bura mamuolo ma en jakom mar finance committee chieng' mokwongo notere mbele committee of the house kata plenary to wacho ni mae finance bill mwadhi bedo godo. Kosetim first reading to koro gidhi retire into gimoluongo ni now the committee to gidayo dhoji through public participation. Then after that ing'iyo gitimo report mabende gisetimo. Kaso kosetim report mar committee no to idhi bedo tabled e parliament through second reading. Kosetim second reading kanyo ema koro ineno ka dhano wuoyo ema jo members mag Azimio ne wacho ni karach mabe sechego inyalo jaod bura moro amora oyiene wacho amendment e plenary kanyo oyiene wacho ni marach gol maber tim kama emo nyalo biro gi motion for amendment mar bill no e second reading kama seche ma koro ji twak. Then gichako gidok to gi incorporate those amendments manokal. Amendment inyalo yie kata inyalo wit oko. Koyie ma jokoro joburo sidho ni mano yie to koro gidok gichiwo report. Then koro ka gibiro week mabiro to ko igo e kura e third reading. Tieni ni kawuono onge kura midhigo. Iwinjo. Gimarach mane Kimani otimo jakom mar finance committee en ni noketho chik ka nodhi e state house and asewacho gini mang'eny kabiro kaka ni state house ok onego bed ni weche mag party time. PG meeting ok onego bed timo state house. State house en symbol of authority mar ker. Magi monego bed timo kanyo siasa matindo tindo mag party ok onego bed. Tineno ka Kimani o bypass committee. Kata committee, kes committee no ok oting'o jo Kenya Kwanza. Committee en ratich jaod bura e national level to gi ratich jaod bura e county assembly ni nyakibede according to the standing orders to gi katiba ni nyakibede committee ibede ni ine Kenya Kwanza kata Azimio. Koro committee mar finance committee ni oting'o jo Azimio to oting'o jo Kenya Kwanza nikech twak matimore ni en mar Kenya mangima. Budget ming'iyo en mar Kenya mangima. Ok en politics mag Kenya Kwanza kende. Koro seche ma Kimani mar jakom mar finance committee o bypass finance committee ni. Then odhi wuoyo e state house. Kowacho ni wagolo gige mkate, wagolo gige nyamburko, wagolo gige gik moko mano wacho kata mana mag tiang'. Kidwa golo tiang' e puodho kitero e kambi miloso. Ing'eni sechego finance committee ne pok opuodho. Mabe ginene mane e wang' jowi kaka jomoko nene. Mano en gima iluongo ni illegal. Mano ketho standing orders. Standing orders gin gima tayo od bura. Winjo. Koro nok onego bed ni otimo kamano. To mano nosetimore but en gima wrong. Mabe awuoro ni jood bura nokowache. I think it should even be ni essential motion mono bed timone. Iwinjo. Kwa we mano assume ni gimoro no dhi mbele. Koro kano se the second reading makoro timone then the third reading. Koro gima is very important ni before the third reading jogi both they retire the finance committee bodok mar ng'iyo ni to kendo public participation moro botim kendo ibo ng'i ni to ere kuma wanyalo lose to ere kuma ok wanyalo lose. Gima inyowa ni dhano moro wangi mane mkate dhano moro wangi mana e nyamburko tax mar nyamburko ma 2.5 nitie gik moko mopondo e finance bill kama pok dhano ng'iyo. Aja mana lieko ni mokwongo instead of sirkal jiwo gimoluongo ni green energy
kata gimo e wach mag solar kata mana weche mag wind power and so forth, iyudo ni nitiere tax momedi ne solar panels e finance bill ni mani ng'eyo dhano pok owacho. To the mischief gimomiyo gimede en ni mondo gi protect Kenya Power. To ma en piny monego bed ni wacho ni wan e forefront mar climate change. Kenya osebedo gi how many conferences mar climate change? So many of them. And one be more host to United Nations Environmental Program UNEP gigiri kai. Koro wane monego bed ni watiego green energy. Makara solar panels go onego bed ni duoko bei piny. To finance bill ne taxation omedi mondo wa discourage gi mondo watie Kenya Power because en rival Kenya Power. Iwinjo. Mago gik monego bed ni waywago. The digital marketing place bochako medi. Because neno ka in social media wan gi miluongo ni monetization. Ka in gi Facebook account kata mana gi Twitter kata Instagram kata mana TikTok, seche miketo content kacha Facebook chuli, especially including in terms of iluongo ni traffic. Ka jadi madonjo to wuok comments madi tiro ni mano be sirkal koro osedonjo tineno kata mana joma tindo gi yinde jok mamane ka gi yuto kes oonge gi apis mobodhie to TikTok kanyo ma kango tero video moro mano miele to dhano wuoye to yudo sendi moro kanyo be sirkal osego touch. Winjo. Koro mae gik ma onego bed ni wang'iyo mondo wane ni to sirkal ok onego bed ni nyanyasa jopiny. Mar adek, kaka nawacho ni kata finance bill obedo passed kata ok obedo passed ok oulo ni chenro mar sirkal okethore. Oyo. Finance bill en na proposal ni wamed kama. Tiende ni ko collapse to chike mane dhi mbele ka pod gidhi mana nyime. Pogruok en mana ni ne gidwaro medo suru to koro gimede. To kanyo yuto bende dhi bedo ni giro lal moro kaka nikech migawo mano mar National Treasury ndiko ne od bura clerk otieno ma piny odogodo kawuono ka kono gini oyo ka jod bura ogo gini piny wadhi bedo gi rem mar bilion 200. Onge lal wanyisi ni gima hinyowa Kenya ka en gima iluongo ni budgeted corruption. Gima iluongo ni artificial deficit. Onge kaka Kenya nyalo bedo ni projection mar budget financial year ni 3.1 trillion. Kenya gima iluongo ni East African Community. The East African Community budget isomo dichieng' achiel kaluwore gi East African Community Treaty. Chieng' somo budget Kenya be misome Tanzania be misome Uganda. King'iyo pinjego ibedo ni Tanzania budget gi en 1.6 trillion. Kenya is 3.9. Uganda en 750 billion. Iwinjo. Kigo jogi te Kenya population watin moloyo ne countries gi. Kara dangi wachi ni kia GDP kia currency wani malo. Mano ko justify. Gima yenyo engimolo ni budgetary corruption. Why exaggerate budget? Mondo miyo wa opportunity mar koro dhi boro oko. To samwa boro oko no pesa no ok donje Kenya. Pesa no actually wacho ni Eurobond 1 almost 60% kano wuok no diro oko. Noko biro kata Kenya. Yeah. Koro mano gima yenyo. Koro gik moni kiare mar bilion 200. Mano gima onge nikech gima yenyo ni kara mana kaka gispende. Ta gitiyo kode. Ogiti kode yumakare. Na koro mo jwamo chal na deka montie ka dongi to madaka wenta awuok karka wach mada winjo ka kuom welo mantie go ka waloko tanga UDA riwore kod ANC mondo mi gilose e yo machanade. John lendo makamae kane otimo dichi manyoro kod jatend piny Kenya